Amen. Oji bina ingene ya. Uwinya ga kidi mane jole. Nene kidi mane jole jogero temana. Ne kidi mane jogero dake. Kidi mane ina. Gimana mele malalo ke logo ji dala ni tianga timo wo panengo. Pachedi Sufuria ki anga. Iwinjo kisomo ni ga pro ngeche moko. Iwinjo ga we quiero la Sufuria mala ngokia. Ibro bedo jawuon. Nade. Ha? Nade chiemo ni ye kanya. Mangeni chamo investment magi. Ne Sufuria samise tedo. Mi tedo chiembi no mi tedo maber. Koro ngene kichedo Sufuria te chalo ng'achama allowance mare, sitting allowance. Koro en gima rach niro ka ng'ato ngima gige thare fulo e town nga. Ibudo Sufuria. Ni bure. Be ingene kabe. To binyo ko winjore be ne to ko kada chiemo di. O koni o bene ne chiemo Sufuria jiro bi chiemo Sufuria nyalo nang kata pa lewi. Ha? An chiemo an be chakre kin. Nitie gima matebe an ng'eni ya. Chakre kin. Inya timo dongo dala ni biro Nairobi ni keto swag jo Nairobi moko mana ne kianga. Ni dwe ni wit kuon ge ne kianga ni kia Sufuria timore na. Sufuria ichido. Koko dala ko chingeni kuone sonyo. Kuone sonyo kuon ba kwete. Koro 21 ways awache songo man. 21 Who is pukoring kuono. We are talking about the chido. We are talking about the chido. About the chido of Sufuria. About the chido of the Sufuria after cooking. After cooking. Yes. So to anyone, to anyone who is living the Sufuria without chidoration. Yenia. Ngata ma kao Sufuria ni budo. Gipi. Sana mitede okano kado bingeyo. Okano kado jajawa. Enera chingege moko mosaro sari korgi moko mokado ngikano soup. Nitie ga Sufuria chitong. Nitie ga sirweche moko madewer we kane pesa we gine sikat bilungo gano sirwa gine nya. Okano kado. Bilungo gano. Makutuono maro. Ana dongo dala ban. Koro ne ngata ma budo Sufuria mutede gimoro. Ha? Tafadhali. We bede ngama mengwana. Bede ngama mengwana kataka nyako mapoko kendi maponi dala ge. Tafadhali. Moninge kos kata de chuo. Ikechiro jidala wi migo mudagi wuok. Ikaw Sufuria ni budo gi pi. Iketo thundi bodala. Iketo ni wari nyuol be kinyuol dale. Ni Sufuria keto na ngure manango. Nyuol be nyuol dale maka gi madale wo nyuomie. Angure go budget. Wansani operation cheda Sufuria. Chidoration. Penye kionge pesa ngama devi yonge. Penye kionge mwandu ngama devi yonge. Jamani ke Sufuria nyetingi chito laka. Jamani ke Sufuria nyetinde Jamani ke Sufuria nyetinde ke chwe mokalo. Penye kionge Sufuria ngama devi yonge. Penye kionge gimichido ngama devi yonge. Pokaneno. Insert Pija's voice. Wewe.